guest. Yango mukelo jo kanyanam. Mondo oberu kobe wa mor. Donga dier. Ladies and gentlemen. Yeah. Tonight. Ladies and gentlemen, nango gidolo. Monigi woi. Tonight. In Lolo TV talent show. Tonight. On Lolo TV talent show. Lok gino bwana. Tonight ginene. Lo ginene. Otieno makawuono. Duru chandaga. Wakelo no stage ka. Kajei, Wodaero. Abayo
Machignika. Bas. Baba. Ebu werna tumi werno lyrics ne kende. Lyrics. Kaonge beats. Kaonge beats. Adhi were. Were. Na denga denga na uda hero tomo donje ngimana e. Na wera wera ta uda hera ja odonje ngimana e. Toma goyo no konya gi oda. Kaje wende maweru no punjo no siepe. Yes. Sokati. Era anya wer. Timrini ya iko chorus awer. Ako? Iko chorus. Mimi na mwaga wimbo. Kiswahili na mwaga wimbo. Cha chorus de na lui. Haya. Acha huko sini michako bwana. Ngombe na chana kaja tumba. Sa awe de ni chodo chorus do. Achodo. Yes. Ani tumu mago to konya gi oda. Aje. Tumu mago to konya gi oda. Moga nyoso. Ano toyo mauso ni konya. Sikulu visa chulo. Kajei. Yes. Adware ngi kamera wani. Yes. Wachunwa nyingi official name ni. Yes. Official name aniluonga ni James Ojwang Owuor. Mano nying official name, nying mane ID. Ang'o miyo ng'ato nobiro ka bedi luongo no Ojwang, lakini kana wacho Ojwang no James Ojwang. Dongi nyapar? By the way, this is true. James Ojwang. Kako weno. Kako weno. Ojwang Ani kaje fule wasa nyingi kaja tum. Wat nyingi kaja tum. Michi ko rale yawa. Yes. Kuro nyinga ma thum. Taluongore ni Kajei Wuda Hero. To ahero ka ji odichga sana puro mchele. Ere kaka kini donje thumba. Okoro puro mchele ngene ng'ato ka ng'ato to ni mana gi tije. Monyalo hero to thumbe talent. Koro mane mapuri to wan wang'iyo ni ng'eny ji jo thumbe asiaya. Musafi. Mapuri to ken talent. Koso chalo nade nikech kaje wacho ni yande pur no puro thum talent. Ko wapi ni pur ni tok talent. Bwana yeko mchele talent. So gi yeko magiro wuoi go deru. Kaka kaje yeko thum ni mount talent donge. Bas. Yes. Kajei. Yes. Ang'o miyo ini dhi aposkechi. Wa believe gani oangla sana in East Lando. Dong mane kaka wang'i en East Lando koni. Lakini in kori igo oangla kocha. Ini go koro ka jomugidhi kocha migoe. Ogo ikuri. Ere kaka market makono dhi kodi. Koro gie sechegi
gima nyalo wacho ni ng'eni chiemo to wuok kamoro amora. Koro ok wanya keto ni Eastlands kende, nitie pinje mamoko kata mana jodhok mamoko mohero thumwa, lakini to ok gi understand maber. Koro to mena keto kinda gi gine gi iwacho ni gimitimo kikete chunyi kata itime kamoro amora to nyalo konyi. To kata obed mana Eastland kanyalo goye koka keto chunya baonge gi johera mamaga, to nyalo bedo matek koda gi Eastlands. Koro koma ntieno, nitie mafans maseyudo chiel ariyo adek mamiya support. Ma market bera idhi maber. Yes, market bera. Koro udhoni kata Eastlands be pod wabro mana dhi. Okay. Yes. Koro ang'o mwa expect album launch moro? Album launch ok anya wacho gi sani nikech anyalo pange to be pok awinjora ahinya. Koro en ni akwonga gol thumbe moko omenyre ji ong'e ni Kajei to en ng'a, mana kaka koro asebiro kani koka kata next year pang launch. Video moro mabiro. Video mabiro to entie moko nyal kawo kata mana 2 months kapok watime. Warite. Yes. Warite bi launch e kae. Yes. This is Lolwe TV Talent Show. Show mari makelo ni talanta mopogore kijamiel, ija chiemo, ija goro bia ka. You can inbox me on my official Ma Facebook any page. talent dong Musafi. Ma talent. Ma any talent. Katanga tawanya jala ngwenyo kuene santo dong. Ini yama wida ngwenyo kuene. Uni ingwenya to kimwonye ingwenye to dogi wesa, ingwenye to dogi wesa. Mago wadwaro. Kaka jo lunga ni Kajei. Kajei Wodahero. Kajei Wodahero. Yes. Gima mora gimora di. Nitum kigo kikete pachiti dong inwango moko matinda tego. Kamano. Dong mano. Kamano. Koro Musafi wacho ni yande. Yes. Kaka ineno ka ji niga tiyo yudo ka ng'ato go thum to ginene iwinjo ka welo moko dwa gine welo moko dwa paki in ka welo koni chalo nade senwang'e Ot chal nade in gi ng'ato? Yuma wapenji Ot to nitie ng'ato, ot an gi familina, koro ji mang'eny to chunygi nyalo gombo, lakini gi sechegi to anyalo wacho mana ni ginyakonye e yo mopogore. Jogombo mondo ne me toke 18. Yes. mane kama na penja Ne Musafi janeno marwa kuminena kaw simbino kata ong'we yambino ma dhi e Facebook mari. Iwacho ni kitabu mar wang'. Facebook. Musafi kawuono rieko manade ya ing'e nyaka gi dholuo Facebook ing'e nyaka gi dholuo Facebook kitabu mar wang'. Wudu kari somo Imany ng'amiluongo ni Victor Musafi Kenya. Yes. Like that page. Invite all your friends. Wadonguru kanyakla. An gi jakonya ta chienro ben jami ji nyiero miluongo ni MC Oliech Karau panga lele wuod nyaka piyo mwana lolwe kae mwadake seche duto mae dalawa to mae girwa Karau mokaongo akabilga an kar sani kimia 1000 ang'we tadukoni atemane tadukoni okanya kawo pesi nikech ok chiko koyiera kawo pesi Kajei Wodahero. Yes. Wachno official handles mari YouTube, Facebook, WhatsApp, M-Pesa, PIN, Twitter. Sawa, koro kachako YouTube mara kanya luongora mana ni Kajei Wodahero. Facebook Kajei Wodahero, Instagram Kajei Wodahero, WhatsApp antie Kajei Wodahero. Koro kuondego te manya Kajei Wodahero, ka confuse Kajei Wodahero no kimanyo kamoro amora minyalo dhi kanye mane nyinge miyudago matho. Many Kajei Wodahero. Yes. Subscribe to his YouTube channel. Wachane ni subscribe. gine niwa idhuluma le wacho ni yande konywa dhiro subscribe wacho kwa kizungu no subscribe kizungu kubwa subscribe to Kajei Wodahero tumbi mora kaka Kajei kakoro wawei. Yes. Dunga neno sechoro mona dunga neno secho kosawi maraji yawa isesete odhiga nango dunga neno Yes. Ochachi mana matin lakini ine wange nige chido miago ati dunga neno sechoro mona omere election ni karano bwogo ji kitambi orumo Kajei Wodahero kwene Musafi kwene kada chimo no tamanu kada chimo yo tamanu sawe dala ngwe yo mo chimo Jay Mama. dala mo ko buka chimo thank you let's respect Wednesday Lolwe TV Talent Show. yes wait for the time Kajei Wodahero wait for the time
miere. Ya banyo dongo nenyo tiringo kila. Ya beri kimi duaro na timoni. Ya rombo kimi duaro na timoni. Wewe, kajai kimi duaro na timoni. Banyo kimi duaro na timoni. Wewe, ke rombo kimi duaro na jioni. Kata utu no bayo kiwindo. Sura batendo kata utu no bayo kiwindo. Sura bak. Kata utu no bayo kiwindo. Sutucha. Yapongo basa kwani wa bayo kiwindo. Yabani basa kwani wa bayo kiwindo. Oe, sutuka. Yapendo kako nyono tomoro nyaruba. Yapendo kako nyono tomoro nyaruba.